oikore makare mar piem e tuke mag dho wedhe mar Afrika e boma ma Tunisia kochakore tarik 24 dweni. Tuke manochaka yanga odiechieng' makawuono. Kocha margi Fatuma Hamoisi oyango geno mathoth e tukego ka olero jotugo setimo rako kendo giikore makare ka gigeno yudo midila kendo yudo thuolo mar piem e tukego e kidieny mar piny mangima dwe mar 8. Timno osebedo ka timo rako e dho wath ma Malindi. Naweza sema wachezaji wote nimewatayarisha na nawategemea, lakini pia kama coach lazima ukuwe na wale ambao unasema hawa ni first team yangu. Mimi kama coach target yangu ni kuwin hizo game zetu zote 3 na pia kuelekea katika World Cup kwa sababu tuko na objective na ni lazima tuitimize.